Kadhodh nam chimbo duogo e chuny boma ma Nairobi. Migawo mar somo romo kod tend mbalariany ma pacho ka kamoting'o mar Technical University of Kenya. Romo margi en mar timo twak kendo chopo e winjruok maneno ni jopuonj mag mbalariany ma Technical University of Kenya mong'ere kaka TUK odok e tich. Jopuonj mbalariany no osebedo ka bago ng'anyo kendo ng'ur ewi deko mar osara kod midhiero mamoko mosekelo pek ne weche somo e mbalariany no ma TUK. Watudore kod Judith Omondi mondo mi waler kuom gik matimore romno. Judy, erokamano kuom yudo thuolo mar twak kodwa e chenro mar Migago. Intiere kuma romo ma kamaendi timore kendo kar tiegruok mar TUK gadiera osebedo kod tungni ma koni kod kocha ng'anyo ma bende oserocho weche mag somo to kod chenro mage. Odiochieng' ma kawuono nitiere romo, inyalo nyisowa ni tang'o ma osetwagi misewinjo jopuo kapo ni nitiere jotelo mopogore opogore ma bende oyuero romo machal kama to gino ma gigeto yudo tok tieko romono mar bende neno ni somo dhi nyime e mbalariany ma TUK. Emmanuel, mana kaka isewacho, antie lok tich mar migawo mar somo e chuny boma ma Nairobi, kama okinyi ma kawuono tend migawo ni kama oriwo mano jatelo Migosi Ogamba, jatelo bende mochung' ne weche mag tiegruok mag kuonde tiegruok mamalo Beatrice Inyang'ala, kaachiel kod bende riwruok mar jopuonj mag mbalariany UASU kotelnegi kod jatendgi Constantine Wasonga. Giduto ne giromo kae kaluwore kod ng'anyo mar jopuonj mag mbalariany ma Technical University of Kenya osebedo ka ng'anyo kuom koro mahawo dweche 2. Ng'anyo mar jopuonj mag Technical University of Kenya ok en mar jopuonj kende, kata mana jotich matiyo e mbalariany ma Technical University of Kenya osebedo ka oriwore kod jopuonj e ng'anyo. Ng'anyo margi okel kod gik ma odhuro kama oriwo deko mar osara ma ichulo jotije matiyo e mbalariany ma Technical University of Kenya. Bende giwacho ni omenda monego bed ni ichwalo ne bengi gi mane gikawie hola kata mana loans ok osebed kichwalo omenda monego bed ni ichwalo e SACCOs ma gintie kata mana grube monego bed ni gitiyo godo e yore mag keno dwe ka dwe bende ok osebedo ka ichwalo. Magi gin mana moko kuom gik momiyo jotije kuma oriwo jopuonj mag Technical University of Kenya ne ochako ng'anyo ndalo ma koro hawo 60 e pacho ka. Koro odiochieng' ma kawuono ne gibedo piny kod migawo mar somo, gibedo piny kod bende bad migawo ma ochung' ne puonj mag kuonde tiegruok mamalo. Ne wageno ni kochopo kar saa 5 dhi yudo ka kamoro gisechopie winjruok ma gisego sei e gino ma dho ngere dendo ni return to work formula mondo mi somo ochakre ayanga e Technical University of Kenya. Kata kamano pod wantie ka Emmanuel, pod waritogi nikech ne gidhi aput matin kod migawo ni mar somo mondo mi giket achiel lokruoge matin e winjruok ma bende ne osego chapa. Koro nyaka sani pod wantie ka to warito mana ni to bende winjruok ne gichopie kare nikech bende mahawo jumbe 2 ma okalo ne gibedo kod romo machal kod ma mak mana ni nok gichopie winjruok. Koro wakia kata kawuono po ni gidhi chopie winjruok kendo jopuonj gi dhi dokie somo, mano en gima pod warito. Bende par ni Emmanuel, kapok ne ng'anyo ni ochakore mahawo ndalo 50 ma okalo gi, jagoro maduong' mar UASU mano Constantine Wasonga ne owacho ni po ni piny owacho ok ni kod geno mar duoko somo makare Technical University of Kenya, ginyalo chungo somo kata mana lore mondo mi jopuonjre odhi e mbalariany mamoko. Kata mana bende loko jatelo mar mbalariany no kaka ne otim ne mbalariany ma Moi. Koro nyaka sani mana kaka koni ni aneno kopo ni bura ni chalo ka gima orumo kendo chal ka gima gidhi romo mondo mi to gikona ni to bende gichopie winjruok koso ng'anyo ma TUK pod dhi nyime. Magi gin mana moko kuom gik ma pod wamedo luwo ne nyakwar Ramogi Ajwang' Emmanuel weche manyien ma saa 10, saa 1 kod saa 3 wabiro wacho ni to gin weche mage mowuok to bende nyithindwa dokie skul kaka osebedo koso pod ng'anyo biro dhi nyime to bende piny owacho ma Kenya kokalo kuom migawo mar somo ni kod geno mane kata ni kod paro mane mar neno ni jopuonjre mane ondikore mar somo e Technical University of Kenya odhi nyime kod somo margi. Erokamano Emmanuel, aduoko kuomi e studio mana kopo ni in gi penjo moro minyalo penjo. Erokamano.